Kidieny mar ariyo mar chenro mar duol wadhi goyo mbaka mar siasa gi dongruok. Wendwa modhi alo sedonjo e studio kaendi Willis Otieno men okil kendo en jalup jatend Safina Party. Erokamano ahinya kuom sechegi. Joshua Nyamuri bende nitiere kaendi men okil. Erokamano ahinya kuom sechegi. Willis, wachaka ne kodi higa ni koro dhi karumo. King'iyo e yore mag siasa wasewuotho nade? To gin ang'o giri ma jopiny onego bed ni goyo wang'gi ni ka giparo ni higa mar 2025 magi e weche ma dito manotimore e weche mag siasa ma ji wigi ok onego bed ni wilgo. Gini gima duong' motimore e higa ni e wach mar siasa en baba wewa. Kuom higni 30 mosekadho, mano en a generation, baba emosebedo katayo pach luo gi tend luo mar siasa. Sani koro oonge, nowewa. To koro chuno joluo gi jo Kenya duto, to moloyo joluo, nyaka gigo tamsi manyien ni koro ma baba onge ni wadhi nade. Mbele kocha ene mano pango nwaga weche, kata weche mag siasa, gik mani kedo negi ene mano otelo negi. Sani koro onge. To an gima neno moganda onego bed chako penjore en ni wanyalo demilitarize nade, demobilize nade, mondo wachak rango ndeno wach man. Higni 30 mosekadho, our political aspirations ne ok waketo e kuom jatelo ni ene modhi konyowa wuotho wachop kanan. Sani koro onge. To an kaka neno part of demobilization manyaka watim en ni koro wachak rango nade kapok jatelo machielo bro wuok, en ang'o moganda onego bed ni rango. To gima neno en ni wachak rango niya, sama saya ma ng'ato wuoyo kodu e wach mar siasa, nyaka wang'e ni ber mar oganda ni kanye. En ber mane mar oganda? Kirango sani kaluo, ji mang'eny ringo dwa bedo akia ni kingpin, akia ni dwa bedo jatend oganda. To gima ok ginyis ji en ni ber mane moganda dhi yude. Ng'ato ka wacho ni ketauru kingpin, luru bang'a mondo abed kingpin maru. To ok onyis oganda ni maendi e gima oganda dhi yudo. Koro an kang'iye, wadog kuma ne okuche nitiere gacha ndalo independence. Kane Jomo Kenyatta odemobilize gi, joka ne gore gi bunde, gibiro demobilize ni koro wadog uru e puothe mondo wagerre. E gima nobiro mar Harambee. Doko gi e puothe mondo gichak gerre. Koro wan be oganda luo, kaka koro jatendwa sani nosewewa, wadogo machiemo, wademobilize, wawach ni koro wadwa ng'iyo ni ang'o manyagero ber mar oganda e wach mar somo, wach mar uchumi, wach mar thieth. Koro ng'ata ng'ata modwa wuoyo go oganda, inyiso ji ni an adwa ni mondo ager oganda e yo makama. E weche mag uchumi, adwa ni mondo VAT ma 16% ni kaka wan jo Safina wawache, waduoke obed 5%. E weche mag thieth, wadwa ng'iyo ni gope manono mabandia manokaw gi nying jo Kenya ma ichulo ka, owe chulgi mondo pesa no kete thieth ma ja Kenya mora mora yudo thieth manono. E weche mag somo, wadwa rango ni pesa ma itiyo gi basaris, akia ni basaris CDF ang'o gi pesa michulo mabandia ka, ogol gi duto, oketgi ni somo bede primary, secondary gi tertiary TVET. Kechen 300 billion kende okete migawo mag somo, nyithindo som nono. Koro ka ji ochako wacho ni wadwa ng'iyo gima nyalo konyo ber mar oganda duto, to koro bedo mayot manyo ni mae telo mwadwa luwo. To moro maneno katimre sani kaluoni, ni ji go ni one term, two term, to gima ne iye, kukni mare, tut mare ok ine, ok konyo oganda. Konyo mana jok ma jotelo mamanyo margi giwegi. Mano gima nyaka wawe. To ok anyal paro ni nitie wach moro amora e Kenya ka minya pimo, the biggest political news minya wacho ne en baba wewa. Ma gimoro amora ma sani warango, nyaka warange e wang' mar ni baba sani onge. Chon cha baba ne nyalo bet ni nitie, to ene mane oriwo paro magwa. Ene mane nyiso direction ni ji dhi kama. To ji no piny no ni kode gi geno ni gimotimo otime e ber mar oganda. To mano sani to koro onge. Nyamuri neno nang'o? Kumwa wuoke